Machiegni nya Karuma jonge weche mag tuke midhiambo ma kawuono nyinga en James Opondo. David Karuma matugo ne club mar Thika jaloch division mokwongo tuke mag golf mosir kod bengi mar NCBA bang' yudo points 41 tuke go mane obagi e lap ma Spa 72 golf course. Karuma marang'iny mare mar tugo en 10 anoyudo ka piem peke kinde kod David Mwangi manitiere rang'iny mar 18 kata kamano Mwangi notieko e thuolo mar 2 point achiel tok jaloch kidieny mar division mar 2 Andrew Karanja manitiere rang'iny mar 25 notieko thuolo mokwongo bang' yudo points 41 ka thuolo mar 2 nokaw kod Kalpesh Shah. Linda Kinywa noyudo points 21 gi 17 round mokwongo kod mar 2 kaluwore mane omiye points 38 kendo miye loch kidieny mar Wakini ma ne en tugo tielo mar 17 mane oyuayo jotugo maromo 263 e lap ma Spa 72 golf course. Jatugo Nyasha Muyambo dok e thuolo mokwongo e tuke mag Safari Tour Golf Series tielo ma Limuru e chakruok mag tuke gi. Jatugo Muyamba nomako thuolo mokwongo ka round mokwongo noyudo points 6 kapok oyudo points 3 e round mar 2. John Karichu omako thuolo mar 3 e chung' mar jotugo ka Edwin Mudanyi ka achiel gi Mike Kisia omako thuolo mar 4 giduto.